Kama an expert opinion. Kanyo the president was wrong. We know gima dhi nyime. Nitie seche moko ma inyalo tamri ng'ato, but chance ne, that is his chance. En wach ni mondo ilos your chemistry kaka idwa deal kode. Omiyo mano ok en gima dwa debate. Gima pok ang'eyo ma era aneno ka e lapse owuokie ma always happen in the political line en how do you finish your term, nikech ok ine ka koro nenre ni jo Navy ema dhi kawe, nikech koro i assume ni Air Force osetiyo koro. Kata obedo ni tijgi obedo cut short. Emergency ne ma dware ni mondo odhi olos kama ikete itonje rules mondo odonji mondo oket harmony e lweny, mondo jolweny kik ne, nikech mano ting'e ni onyalo open bende gik maricho ma jatelo moro chiemo bende ng'ato nyalo timo ga atima gimoro ma funny to ng'ato machielo donjo. Koro gik bilage mwadino ng'en mae to wawacho no en apoya. Koro apoya ni emiloso gimoro ma seche moko nyalo miyo ng'ama rach timgo gimoro. Koro an gima nyalo wacho wach president, ok adwa wuoye mago politics. A structured team kaka ma jolweny, you can't interfere. Nineno kata giwacho ni Mugabe ni wuok, Mugabe left. Koro gin kendo ok inyal handle kaka idwaro. You can only handle them kaka chik dwaro, kendo ibedo ga haw kabisa kin go jolweny ma discipline ma mano be mosekonyo Kenya ka. Gimonego jatelo moro amora lam ga e Kenya ka ni wasebedo gi jolweny ma very disciplined. Emomiyo iluongo ni the discipline force. Magara kirango tetemesho mar president mar ariyo mar Kenya, jolweny ema norestore. Iwinjo jolweny gi ne ben jolweny gi bende opogore diere dak Kenya obetie kata ka nyirango kanyocha wagore 207, jolweny were very quiet and you may not know emissaries mane gioro ne Jakom, you may not know emissaries mane gioro ne Kibaki mondo piny obed gi kwe. Kata between wuon piny mar ang'wen manyoro ni ok inyal ng'eyo emissaries manye gitimo. Wasebedo ga very disciplined force, omiyo leaders wega wuoyo carelessly. An mano ema anyalo kwayo leaders wega wuoyo carelessly. Ing'e nitie kama kata ibed na wuon piny sani, kata na wuon piny no ok inyal biro kawo lowo dalawa go thuon, anyalo tamora. Adwa ni mak parono gi kanyo matin, wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu. Watudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu, Millicent Adhiambo. Yaore Millicent Adhiambo, ichiew nade okinyi ma kawuono? Tinyalo nyisowa ni intiere kanye e boma ma Kisumu kono?